En geno mara ni odhiambo mari Teri Makari Nyakoramogi chopo tieno ma kelo ni weche manyien mago imore Ramogi TV, weche manyien mabiro ne achiel kachiel. Kawase ng'iyo mago ma tucho chakre ne piny Runya kage sani, wan kod gi yora dimba kendo eyo ma ong'ith mondo ibed gadieri kuom gik mosetimore gwenge mani machiegni kodi kod mago mayudore maboyo mana ka nikech nwasingo mar bedo wang'i kod iti e kinde duto Nyakoramogi ma wachiko nigi it kendo waneno ni oromo mondo iwinji wakelo ni achiel kachiel. Magi weche manyien mago imore Ramogi TV Nyakoramogi mokwongo wayudo ne thund weche. Solidly behind the recommendations that were made by the select committee that they should be implemented to the last one. Serikal ochopo okang' mar loro kariko ji malang'ata masani osepong' thich kendo ok nyal kawo ringre mamoko. Wale wanasema hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema. Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha. Jatend piny William Ruto kawuono golo solro e kanisa ma ok olando kwan omenda ka osingo bende mar kuodo wi jogo mawacho ni en jamiriambo. Wakwayo kwe ni piny mangima, wakwayo kwe ni family, wakwayo kwe ni ng'ata. Nyasi mar lamo mar sapo thetho bagi e kanisni mapacho kaka ote magachiel mar oganda omed jiw. Arwakni machiegni Nyakoramogi mar yudo weche manyien adimba. Par ni nyandiko na namba 36000 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Nyakoramogi machiegni jaloko mare luongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya William Ruto oloko tanga wi kaka osebedo ka ogolo chiwo ne ute mag lamo kaluwore gi liet ma osebedo kata mosebedo kokale ahinya kaluwore kod chiwo mabup ma ogolo ka jo Kenya to gwonyore gi pado. Kakoro ne otamore fulo kwan omenda ma ochiwo dichieng' ma kawuono e kinde mano yware lamo. Ruto bende osingo kuodo wi jogo mawacho ni sirikande ok chop singo magiketo. Ne olimo kaunti Elgeyo Marakwet kama bende okwayo jonyuol mondo kik giwe ti marach gi jopuonjre e nyayo achaya ne jotelo mapachoka kokwayo oganda mondo kaw ting' mar rito nyithindo. Walter Nyambaga chakonwa weche manyien mago imore gi ripodno. Ginela mane obagi kar chung' od bura ma Keyo South e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Nyasi mane okelo kanyakla kanise bura mopogore opogore kendo kaluwore kod kaka jo Kenya osebedo ka soko jatend piny ewi chiwo mage mabup mag omenda motielo ne kanise. Ruto ne oyiero mar weyo ma ok olando kwan omenda mane odhuro ne kanisa koko ni jonyiego nyiego nego. Anyone who fears the Lord and is delighted in his commands, his children will be mighty in the land. Riches and wealth will be found in his house. Ohotio gi thulono mar seyo jogo mosebedo ka chich kode ni ok owach adiera ahinya to kotenore kod singo mane ochiwo ne oganda jo Kenya kowacho ni thuolo biro mobiro kuodo wigi kendo chopo singogo. Musisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda. SHA ifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you're doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So, wale wengine wataamuka siku ingine. Your Excellency, sisi tunataka tu hiyo kazi short term imalizo, wakora watolewe, alafu baada ya hiyo utusaidie development, Your Excellency, kwa sababu we have realized the solution of insecurity in Kerio Valley lies with development and opening of that area. Jatend piny mane chalo kagima wuoyo tuke mag Butere Girls okwayo jonyuol mondo onyis nyithindo yo makare kendo kik wuondgi. Ruto okono jonyuol nigi ting' mar chiwo puonj makare ne rowere kendo pidho kido maber kuomgi. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. Kwa hivyo watu wasiondelee kwamba rais akiwa mtulivu, now you can do whatever you want to do na kujaribu nchi.
Nasema hivi kwa sababu kuna watu wanaharibu usalama wa nchi wakisema kwamba it is their right kutoa matusi, kusababisha vurugu, kuleta uchochezi. Those people must remember that in as much as you want your right to be respected, you must also respect our rights. Those of us who believe in unity, cohesion, peace and umoja ya Wakenya wote. Ruto bende opuo jopur kuom tinani margi ka osingo medo bero sekta mar pur mapachoka. Tutasimama na nyinyi na serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kwa majukumu mazito na ya muhimu ya kuzalisha vyakula katika taifa letu, ndio tuweze kujilisha, kwa sababu taifa ambayo haina uwezo wa kujilisha haiwezi kuwa ni taifa ambayo inaweza kujivunia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawasuri nyokora mugeni jalupa jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki ojo jatelo mapacho kamano kautinga mara chungo weche mawuok e dhok kata chungo weche mawuok e dhogi makidek pogo ganda jo Kenya. Kindiki molose kanisa moro mayudore Kilgoris onyiso jogo manie lemo mag telo mondo ne ni gitimo kata wacho gigo manyalo kelo rochruok mar arita kwe Thurka. Na wakati kuna tofauti za kimafikira, hizo tofauti tusifanye hiyo tofauti ihatarishe usalama wetu na amani yetu kama taifa. Hata kama mtu wako na mafikira tofauti, ayaseme kwa njia ya taratibu, njia ya heshima, wenye kuambiwa watasikia unasema nini. It is possible to air your different views without hurting national stability, national peace and national harmony. It is very possible. Inawezekana. Sio lazima ati kwa sababu uko na maoni tofauti, sio lazima uhatarishe amani ya nchi. Wewe sema mambo yako, na kama ni mambo mazuri yatajumuishwa katika ujenzi wa taifa. And I want to make it clear that the peace of Kenya, the stability of Kenya, the unity of Kenya takes paramount. It takes precedence over all the other issues. Ogai maduon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka onyiso sirikal mondo chuga put moro moyiedhi mabiro nono matut gimane okelo ng'ikruok mar ndeka lapapla manonego jatend jolweny mosenindo Francis Ogola. Kalonzo wacho ni dibed ni masirano ne ochan mondo kel tho mar jatelono. Onyiero report manyo ogol manyiso ni ndege mane oting'o jamadar Ogola ne obedo kod ng'ikruok e injin mare. That has been released following the unfortunate crash of General Ogola along with his 9 colleagues. What has happened is whitewashing the situation. He was taken out. Nobody will believe that story. And there was a story behind why they may have wanted to take him off. He was sent by the National Security Council to go to Bomas of Kenya that time before results were released. And I think that people said they would deal with them. Some of them were hard to say, we'll deal with this guy later. But because of the Tonje rules, there was no way General Ogola was not to become the next head of our military, the CDF. So he was taken out. And that for me, and I should be forgiven for holding that view. I don't even seek forgiveness. That is my own view. We need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. Kowere kod mano to ni okil Ndegwa Njiru ndiko ne aput mamanyo commissioners mag IBC ka odwaro mondo ochiw ler ewi chung mar Joy Brenda Mdivo. Joy ne odadhoge dwe mokalo ka omanyo lemo mar jakom mar IBC kendo sani penjo thoth kaluwore gi bedo mare machiegni kod duond bura mar UDA. Cleophas Oluoch nigi ler matut. Dalo sekalo nyaka ne chak ng'wech mar manyo jakom kod commissioners manyien mag IBC dwe mokalo mar adek. Okil Ndegwa Njiru elo Kenya manyinge Dr. Peter Mbae, bende en jakanyo mar duond bura mar UDA,
ondiko ne apudno ka gidwa lere wi welo mane omi Joy Brenda Mdivo kaka achiel kuom jogo mane odadhogi e lemo mar jakom mar IEBC dwe mokalo. E yo bokeni, Jiru dwaro mondo apudno ket lere wi weche moko madito. Ler dwarore wi kane apudno oyudo fom mar oro kwayo mag Joy Mdivo. Bende, odwaro mondo apudno ogol andika mane omaki kinde mane dayo dhog Joy Mdivo dwe mokalo manyiso kaka ne oloso. Weche osebedo kayo wacho ni Joy Mdivo en machiegni gi duond bura mar UDA. Okil Ndegwa Njiru dwaro mondo chiw ler kaponi Joy Mdivo ne owacho ni ne en jakom aput mane nono ng'ur tok yiero mar higa mar 2022 ei duond bura mar UDA. E weche mamoko matudo Joy Mdivo gi duond bura mar UDA, bende ipenjo ka okang' ma apudno biro kawo poni ging'eyo ting' mane en godo e yiero mokalo e UDA. Mogik, Njiru penjo ni bang' gigo duto magiketo ayanga, bende apudno ni kod geno kata dier ni Joy Mdivo ni kod chia mar bedo achiel kuom jogo manyalo bedo jakom mar IEBC. Dwe mokalo tarik 25, luya ne ochot ne Joy Brenda Mdivo e kinde mane dayo dhoge ka omanyo lemo mar jakom mar IEBC. Kae, ne olero ni bedo ni machiegni gi jatend piny Kenya William Ruto kata duond bura mar UDA ok bimone timo tije kaponi oyiere. It is not about the Murengo. Here I'm offering myself as a Kenyan, not for tokenism, not for show, not for bonga points. I actually think I've got something to offer my country, and that's why I've stepped forward. Okil Ndegwa Njiru omiyo apudno ndalo adek mar chiwo dwoko. Ma timore ka moko kuom jotelo bende medo jiwo liet ne apudno kaluwore gi medruok mar kwan ji ma idayo dhogi ne lemo mag commissioners kata bang' ka nosechapi nyinge 105 motelo ne chakruok mar chenrono. Haijalishi ni nani yako pale katika mnataweka pale katika hawe ndio mwenyekiti ama commissioner IEBC. Hata kuna wale wengine walikuwa wanaitwa Cherera 4 walikuweko na bado serikali ya UDA ilishinda. Maoni ya wananchi bado itakuja kukamilika na watafanya venye wanataka. Kwa hivyo ningesema kwamba kufuatwe sheria ni kinyume ya sheria kuongeza watu kwa njia isiyofaa. 6 persons were sneaked into the IEBC commissioners list. And I mean, if you're sneaking people through the back door, there must be an agenda. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ramogi temo kol chenro mag chuogo commission mochung'ne weche mag yiero e pacho ka IEBC. Kowere kod mano, wayudo ni kar iko jomotho ma Lang'ata koro sani inyalo lor kendo geng'ne jo Kenya mondo kik dhi nyime kod chenro mar iko jogi kanyo bang' migawo mar thieth yiere kod okenge ma ochiwo kod aput mano miting' mar timo nonro ewi chal mar kar iko ma Lang'ata. Ma timore higni 20 bang' ne landi ni kar iko ma Lang'ata opong' kendo ok owinjo bed ni tiyo kode kaka kar ik. Cynthia Onyango liwo ler ni nyakora mogi kendo mae report mare. Nenore lela ni kar ik ma Lang'ata opong'. Kaluwore kod duol manochuogi kod bad migawo mar thieth, nitiere dwaro mar jatend migawo mar thieth lando ayanga chungo chenro mag ik e kar ik ma Lang'ata, kendo tend kaunti ma Nairobi manyo puodho machielo ma nyalo timie ik. Duolno wacho ni ngima dhano nitiere andaki, onono sirikand kaunti ma Nairobi biro dhi nyime kod yiene oganda iko ng'ato mohewo achiel e bur. The city county of Nairobi should ensure all burials taking place in that cemetery comply with public health legal requirement governing such practices to avoid infectious disease spread, social stigma, and pollution of the environment. Sirikand kaunti ma Nairobi bende okwa mondo chak chenro mar duoko puodho mar eka 5 machiegni gi alwora ma Lang'ata e kar dak mar Royal Park, mawachore ni oyaki kod achudhe mag lowo. Nairobi City County should reclaim grabbed land adjacent to the cemetery for expansion purposes. We advised that Nairobi City County to be compelled by the National Assembly to obtain all the necessary ownership of documentation for the said land. Weche magarita bende otwagie ka duol mano meeting mar nono chal mar kar ik ma Lang'ata dwaro ni mondo keto ng'enge moro mondo geng' kuo moting'o wito moko kuom ringre mag dhano, pando moko kuom gig kuo, kaachiel kod geng'o le mag bungu makunyo buche moikie ringre dhano. Tend bad migawo mar thieth korka korgi oyango ni okenge gi duto ibiro ketie tim kaka owinjore. We are solidly behind the recommendations that were made by the select committee that they should be implemented to the last one. Lipoti yango ni
Dhano 30 iko e kar ikno e juma ka juma, ka ringre 57,000 oseiki e kar ikno Malang'ata, chakre ni chiw thuolo mar ike higa mar 1958. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Owere kod mano, apisa ariyo mag tend kaunti ma Mombasa ochunge tich kaluwore gi midhiero mar sienyruok mar od rofa moro magikone ncha ne oruomb piny. Ringre jago moro mancha ne ni ei odno motelo ne muko mare bende ogol kendo oiki odiochieng' ma kawuono. Riwruoge makelo ne ratiro mag oganda dwaro ni tim nonro mapiyo kendo ratiro yudre ne familia mag jogo mayande kata jagono manyinge en Yusuf Ali Abdi mane odno ruombore godo. Magi timore ka hospital ma Makadara manitiere machiegni gi kama nyocha ne omuke odno to oseyaw kendo osechako chiwo resruok ne jotuo. Hospitalno nyocha ne olor kaluwore gi midhiero mane nyalo bedo e kinde mane iruombo odno piny. Everyone, the whole of Mombasa County, they prayed with us, they assisted us. Sisi tunaomba haki ifanywe, itekeleze kwa familia. Ni wakati kama huu, hatutaki speculation. We demand investigation ifanywe kamilifu. We had to approach the demolition in a way that there is minimal damage and loss of life. And I can say that the exercise was very successful. 2 people have not been suspended. 1 person has been suspended. 1 person has been sent on compulsory leave. Allow me to be able to finalize on that particular report. And that report, as I had said, will be shared to yourselves. I will be there myself together with the team. And the team, by the way, is totally independent from any county government personnel. Tumeweza kuhamisha familia 60,000 people. Tumefunga hospitali na nafikiri ndio demolition ya kwanza kufanya kwa nchi ya Kenya, controlled demolition. Jo Kristo mag kanisni mopogore opogore pacho ka obago nyasi mar Sapothith. Nyasi magiparo godo kaka ne orwaki Yesu e boma maduong' ma Jerusalem motelo ne nyasi mar Pasaka. E pacho ka jodolo mag kanisni nochiwo ote wi chal mar piny Kenya ka gikwayo lokruoge e lai mar telo kod nyayo kwe kendo bero tudruok e kind sirikal kaachiel kod jopiny makoro sani gikoni orochore. Jafwambo marwa Otieno Daniel miyo waler. Kanisa ma jokopere ma St. Joseph Kisumu en achiel kuom kanisni mane obagi e nyasi mar Sapothith. Kae oganda jo Kristo kaachiel kod jodolo e joluorore e alwora mar kanisano ka giting'o thith kendo giwer. En nyasi ma jo Kristo parogo sigana wi rweko mar Yesu Jerusalem bang' kalo e tembe. Ma en nyasi ma ibago motelo ne sikuku mar Pasaka. Koro chieng' kawuono wakwayo kwe ni piny mangima, wakwayo kwe ni family, wakwayo kwe ni ng'ata ng'ata. Orwako waduto ni mondo wasom sap chierne e yo makare, e yo malong'o kendo e yo mowinjore. Kwa bedo gi ng'wono, kwa kunyo jowetewa kendo bende kwa chiwre nigi kuom kungo mwasekungo ma ranyisi mar Sapothith. Ka e kanisa mar jokopere ma St. Peter Square mayudre Vatican e boma maduong' mar Rome, ote Papa Francis ma osom kod Cardinal Leonardo Sandri jo Kristo mondo mi okaw ting' mar jogo man gi chandruok nyisi mar dhialo juma maler. Bang' misa, Papa okwayo ni jo Kristo Jumapil kod juma maler komosogi e kinde ma pod odhi nyime gi yudo teko bang' tuo mane ogoye. Komachielo, kanisa mar Lejo Maria ma St. Helena ma Mathare mayudore Buore Nairobi bende ne oriwre gi jowetegi mamoko e bago nyasi mar Sapothith kama ne ojiw jo Kristo mondo mi obed gi bolruok kendo gi sinani mane Yesu Kristo nonyiso e kinde mane isande. Akwayo jo Kristo duto mondo okaw ranyisi ma Yesu onyisowa. Ne en kingi, ne en gi taiko mar tambo gimoro amora mane itimone. Nojare, noyanye, nosande monege, to onge gimoro amora mane otimo. Ne onyenyekea nyaka chop thone. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.
Erokamano nyakora mogire kapar gaboro bang' sa dek mar otieno weche manyien mag Imore ka oyweyo mokwongo to kapok atimo mano nitiere ote mabende in ma iketo Ramogi TV seorona kaka nanyisi ni namba gin 23600 kata e Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and at Ramogi TV KE ka imi apachi weche ma otendo gi mago ma wasekeloni. Amosi kanyo bati biti sa chieng awuok nyaka Tito waneno Ramogi TV kachiel gi baba wa kachiel gi mama wa toko wadwa Brayo kod minwa Michelle. Okay, nyaminwa Michelle. Ramogi TV always loud and clear wacho kamano. But yadiere en ni jatend piny ni kod wach mang'eny moloyo tich. Otemi oti Harrison wuod Rangi ema wacho kamano. Ayie kod Ruto kuom gima wacho Alfred kawuok Siaya Obambo. Kang'eyo ni wach mane moyiego erokamano. Raro wuod nya Siaya Jama Benjwa Sembo. In gi Jaudi Violet paro mana nyaka boch. Okay. Then Ochiboko Wokirindo wachone Ramogi TV live Oimore ma dadi mawuok Nyakach but Oremo Kogega mora ahinya gi weche manyien. Vin kawuok e dala mar Kachieng Bongo wuod Sewe mor gi Ramogi TV kaka medo kelonwa weche manyien odhiambo ma kawuono. Sa director Dominic Akogo manowuduriri okoni bati amora ahinya kaka weche mol kokalo Ramogi TV kendo miyo wang'eyo gik matimore. Wach mauriri manotimore Sandege cha bende entie weche manyien kanyo iduong' entie miyo chika iti ang'ine ka kalapapla nofuyo gi jal moro gwenge mauriri e kinde mag nyombo omiyo mano bende kiki ibed go mabor. Erokamano Nyasaye director Dominic Akogo ka iketo wang'i Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Mosi bati Brian Ouma Otieno ema wacho kamano. Made no japeng bao moja kata dogo man kawuok game got regea wacho ni Oimore chopuno yo makare gin giminode Lavenda. Erokamano ahinya. Jamtauda wasi boda wacho ni Oimore bende chopone maber ahinya kendo mor gi weche manyien mag Ramogi TV. Bati amor gi Ramogi TV kawan gi Yar God Mesa mano min pilot man dheo macho kamano. Tsunami Kalonzo owere gi weche Jamada Rogola. Koso dipo ni nitie kaka tipo moko neno. Mada Nyasaye ket chuny Jamadar kamokwe. Mano kaka wach kako Dudu ba Eriko uri Nyaseme. Kevin Omondi mawuod Yala koni irio nadi dadi kula rio maber wacho ni Ramogi TV neno malera ahinya dala mar Anyiko wapuoyo. Otoyo lela wacho ni Ramogi TV lero Oimore chopuno yo makare kod Dula Geke Odoyo Chief to kod Johnny Ngwala gi jaduong' wacho ni gweng oro mos ne joma Sara Kopanga kod Nyamunda. Erokamano mos nagi an bende otoyo ka ichopo lweti kuro. Ano ka Morris Dianga Uruka Mgundo wacho ni George Bati aneni malera ahinya kendo amor gi weche manyien kawuono. Gimo mako dho jopiny en wacha ma akonjo dog joriemb ndege japiny moro notemo liero e buomb ndege mane oting'o jangolo inda manobiro nyombo e gwenge mag Kamgundo. Mano bende wach ma ng'isi ka director Akogo penjo ka nitiere weche manyien tang'ise ni entie. Kasto ka binaneno ka Architect Evans Asio wacho ni neno Ramogi TV yo makare ene gwenge makarachuonyo. Kila loch ma jakiranda ng'ise na mosi ur tsunami ni Oimore. Ramogi TV ler ayuyo mos bang' sapo thith. Piny ber koth bende go piny ka chieng' Ward 7 kanyako Ramogi. Kapoka go break nikech anno kadhi go break mondo koro in bende ami thuolo mar gamo muya ka oduogi weche manyien achiel kachiel mar pod dong' kanno ka iluongo ni Engineer Freda Kelo manyakwar nyapi Kadongo Kabondo wi machuny gedo kendo wacho ni gero kidhna. En bende okoni omora ahinya gi weche manyien wacho ni gima wang' pok oneno gin mana gik ma pok otimo to ma funde timo to neno wacho ni ne fundi mowar. Okay, erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi dakika 23 bang' sa 3 mar otieno weche manyien mag Oimore ka oyweyo ka oduogo pod en mathoth kik idhi mabor. Easter, fill your table with joy and your heart with savings.
Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 packs of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, home of discount. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Macheni ya Ramogi oduok kendo bang' wuok e yweyo madundo no. Kamoro ni jago moro otonyo yudo masira bang' kane oliero e ndek kalapapla mane riko wuok e nyasi mar nyombo kod gwedho keny mar jangolo mar auma mar Ohangla Prince Inda kod minode Winnie e gweng' mar Apogi Uriri e kaunti ma Migori. E tipo mar video manomako kod jopiny mane ni e nyasi no, jago no manyinge oyange kaka Abisalom Ouma mong'ere kod nying mar Oledhi kaka Obise, ineno ka sudo machiegni gi ndege no mane ikore mar fuyo. Kata doko ni jorit mag welo mane nitiere e ndege no ne otemo ywaye mabor, ne otimo tama kendo odok ma omako chumbe ma ndege no diedo godo e lo. Giko ne to ndege no nofuyo kode. Ouma mayangore ni en fundi mar apiko, kata kamano ne otony ka okale lony ma jariemb ndege no ne godo mano timo kinda kendo gomo ndege ma oduogo bole machiegni kata mayom gi machiegni gi kama ndege no wuokie. Jopiny bende nenore kama pake gi ilo bang' kane ndege no osebole piny machiegni kanyo. Pok oyangore malong'o ka dibed ni noyudo hinyruok moko mak mana ni nonro mawiu to lero ni ne ok oyudo songa e wi gima notimore no. Ramogi, tipo mineno mag video gi gin ma omake kod jopiny.
Nyakura Mogi. Gima poketemo jomoko gombo time gi yorete. Neno kaka wino olido kata bagne gole mamako rachungi mag ndege ma ndege diedogo. Enani hayo maber kaluwore kod lony mare jariemb ndege nodugo bole mayom. Samoro nyalo dhi malo kono kasto yamo goyi ama samoro ng'adni muya kaluwore gi ng'ich manitiere kor lwasi ma nyalo miyo ngimani ng'adore. Miyo nitiere gik moko ma kitimo to iparo diriyo ni kaoponi gima kama otimore. Nikech okin kendi ema koro iketo ngimani andaki, kata mana joma oidho ndege go bende koro iketo ngimagi kama rach. Wageno ni ibiro tim nonro ma bende ibiro ng'i kaka inyalo kony gik machalo kod mago kik bitimre kinde mabiro. Wawere kod mano, piny owacho ojiw mondo med gero osiptende machiegni kod oganda kaachiel kod loso apeyni machopo osiptende go kaka yo mar geng'o tho mag mine mapek ma pod nitie malo e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler kuwuok Migori. Mine mathoth pod wito ngimagi e kinde ma ginyuol e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Lipot yango ni mine maromo 673 kuom mine maromo 100 manyuol wito ngimagi e kaunti ma Migori. Jokanyo sekta mathieth tino kono malo mag min ma wito ngimagi kod bor mar osiptende, yore maricho madhi osiptende kaachiel kod mamoko. Wakati wa mvua mama hawezi fika hata hospitali juu ya barabara ni mbaya, hospitali ni mbali, hata kufika huko unaweza fika hata ukose daktari ameshaenda kwake. I'm a member of this community and assessing the medical help has been an issue. The roads are bad and also there's no way of getting help in the hospitals that we have because sometimes they are very far from where we are. Gladys Wachira manja kentrogo magoganda maori kune wuoi sub-county mauriri e kaunti ma Migori e kinde mane ya osiptalo mar St. Joseph Smith mabende gedo mar osir urego mok mago mag piny owacho ne owacho ni oganda mathoth to ahinya mine koro pod wito ngimagi e kaunti ma Migori nikech bor mar osiptende. The maternal death is on rise. And also the cases of gender-based violence. I have dealt with the cases of gender-based violence for a long time. Wachira wani ber ka koro piny owacho keto maino e medo gero osiptende mondo koro gibedi machiegni kod oganda kaka yo achiel mar geng'o thoge mag mine mapek ma bende pontie malo e kaunti ma Migori. Wach ma kamae nosiko jalup county commissioner e sub-county ma Uriri Monica Kang'ethe mane wacho ni pontie gwenge mathoth e sub-county ma Uriri ma pod oganda wuoth mabor kamanyo thieth gine bende koro pod medo kelo thoge mag mine mapek. Kang'ethe wane gedo ma osiptali mar St. Joseph Smith ma bende koro ger e gwego mag North Kanyamkago koro dhi konyo e duoko piny thoge mag mine mapek kaachiel kod kata nyithindo matindo. And our community members now will have a place where they can, they can deliver safely and will be able to reduce the maternal deaths or the mortality deaths. Iseche ma piny owacho rogo mok mago mag piny owacho medo tiyo machiegni mane ni kro osiptende obedo machiegni kod oganda mine mapek bende koro med jiw mondo kodhi e klinik kaka winjore kendo ginyuol e osiptende. All mothers have to deliver at hospitals and that is what we are advocating for. We don't want mothers who are delivering at home, and even our chiefs are here so that they ensure that all mothers deliver safely in hospitals. And because it was far, this facility will be able to fill that gap. Seth Midenyo pisano mochune ngima nyithindo e sub-county ma Uriri wach ni pod nitiere kwan mathoth mag mine mapek mok dhi e klinik kaka winjore kamoko bende pod nyuol dala. Miyo man gi ich onego bed ni biro hospital diboro. Moko nitiere mabiro diriyo kende, jomoko nitiere ma pod biro didek. Nitiere kata ma pod biro diriyo. To bende ok waluor wacho ka ni nitiere kata mine moko ma iyudo ka seche moko obiro dichiel kata ok obiro kabisa. To kinde mang'eny bende ok gibi nyuol e hospital. Omiyo giromo gi masira mang'eny machalo kaka chwere mo ka gitemo ni mondo mi gidhi kuonde ma ginyalo nyuole oko mopogore gi hospital. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lwenj kedo gi timbe mag rocho ratiro mag nyithinde kaunti ma Homa Bay oyudo mijing'o bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho ka omakore kod bad migawo mar obila chako gero kar reso nyithindo ma oroch ratichgi kata rescue center e resend obila ma Oyugis ma koro biro bedo kama nyithindo ma oroch ratichgi jotie ka imanyonegi konyruok. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich miyowa mathoth.
County ma Homa Bay na chiel kuom counties go eko mapod timbe mag rocho ratiro mag nyithindo ng'enye. Gino ma sirikand county osebedo ka kedogo ka gitiyo kanyakla kod riwruoge mopogore mag piny owacho kod mok mag piny owacho mar neno ni ratiro mag nyithindo riti. Pek ma nyithindo morocho ratichgi e county ma Homa Bay osebedo ka neno en onge mag kuonde minyalo resgie kata kuonde mag nyalo temo jote. E seche ma pod imanyo ratichgi ka thoth nyithindo morocho ratichgi ithiro ketie tesende mag obila kar terogi e kuonde minyalo rese ngimagi e kinde ma pod iluwo buchegi. Jatend tesend obila ma Oyugis Thomas Odenyo lero pek ma giyudo e kinde moternegi nyithindo morocho ratichgi nikech onge mag rescue center minyalo tergie. Sometimes we find it very hard where to keep them. They cannot be, in fact, the law says the child should not be kept in cells. So a facility like this one being brought up will help us a lot because we'll have somewhere to keep them. Two, we have cases where perhaps the husband is very cruel to the wife, and sometimes wives escape the home. They reach here at night. We don't have, they are not prisoners, they are victims. We have nowhere to take them. Perhaps this thing will help even not only the children, but even those people who are vulnerable like women. Kaka yor konyo reso nyithindo morocho ratechgi e kachud bura ma Kasipul kod alwora mare yudo kama ginyalo jote e kinde ma pod imanyo ratechgi. Riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Kwame Otiende Foundation ka omakore gi obila ma Oyugis ochako loso ot moyiedhi ma koro biro bedo kar reso nyithindo morocho ratechgi e kinde miluwo cases gi. What we aim to achieve with this center is to find a safe and secure place for all our children who have gone through cases of molestation within their families. Building, which has been donated to us by the police, will have two wings. We'll have a male wing and a female wing. We will also have a play area for the children. We will also have, kitchens and beds and some sort of entertainment for the children. Bedo ni onge kuonde miresa nyithindo korocho ratechgi osebedo ka thiro lweny mar kedo kod wach mar rocho ratiro ma nyithindo e kaunti ni ahinya to mago manyiri ma pod nyime kod chenro mag somo kendo gedo mar rescue center ni ka otieki to biro kelo fungruok maduong' ne nyithindo mosebed kirocho ratechgi. Waseyudo ni county wa Homa Bay wan gi cases mar gender based violence mang'eny. Ket TV kanyo, oket kama ginyalo tuge, kama ginyalo chiemo mag ginyalo chamo bende gi kata kar luok be oket maber. Mondo kini waketo kaka gichalo jomo ketie sel oyo okedi kama kata ka cases pod dhi nyime to gedi kama ber maginyalo bedo yo mowinjore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Owere kod resruok ne nyithindo go nyakura mogero ni nyakalono mar Ramogi FM e bwo kambi mar Royal Media Services komakore kod riwruoge mamoko nochwalo thieth ma onge kod chudo e kaunti ma Siaya. Ripota marwa Esther Ojwang noluwo chenro mar thieth maonge kod chudo kachiel kod pim ne tuoche mopogore opogore ma ota kod Ramogi FM e gwenge ma Siaya kendo ma report mare. Jopiny nochopo kar rombgi e sikundi Awuoyi ma Sawagongo yudo thieth manochiwnegi kod kambi Royal Media Services kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM. Jolendo ma oyuoro e chenro no ka oriwo Doris Okumu ma ong'ere kaka Dori Nyarokumu opwoyo jopiny kuom chopo yudo resruok mar thieth. Jotendwa duto te adwani mondo akaw thuolo ni mondo agonu erokamano jotelo magwa nikech giketo gima chalo kama kaka Royal Media Services wasebedo ka walimo oganda kata ka wamulo oganda e yore mopogore opogore. Wachopo game Sawagongo ka mondo mi wane ni gima duong' mowakelo en wach mar ngima. Ng'ama mi ngima en ng'ama mi mwandu. Jopiny oduoko erokamano kendo medo jiwo jolos chenro no mondo ochwal thieth kuonde mamoko e Kenya mangima. Waseluwo lain, osemiya yien te, adong' mana koro gi X-ray. Ka X-ray masedhiye, wach ni pod warit matin, lakini thieth ber. Ji obiro mang'eny. Aneno ka ji obiro mang'eny. Ng'ama organize chenro mar thieth ni. Aduoko ne erokamano maduong' kabisa. Awinjo maber kendo ajiwo ng'ama oketo paro ni mondo omed jiwore, mondo omed kelonwa kendo chieth kapod dhi mbele, mondo mi gikony ngimawa. Aneno ka gitimo na gima ber, agon giro kamano maduong'. Nyasaye omed gwedhogi mondo gimed timo gigo kamano. Dr. Joseph Aluoch to lero ni maino gima duong' en neno ni gichwalo thieth machiegni e gweng' ne jogo maonge thuolo kod pesa. Koro nyaneno ni onego konyo jopiny
man gi tuoche mang'eny to ok nyal chopo kar thieth mayot, kata ka gichopo to ok ginyal yudo yath, kata ka yudo yath momigi andiko mar yath to ok ginyal chulo yath. Koro wakonyoga gimiluongo ni free medical camp ni en gima osetimga aming'a e pinje duto mondo okony ji manie e gwenge rural area, iluongo ni rural places, kuma bor gi osiptal kata gi thieth. Wang'eyo nitie joma ng'eny ma ok nyal nwang'o thuolo ma dhi yudo thieth kaka nyalre. Koro ne waparo ni gweth ma Nyasaye omiyowa gi tim ma wan godo ni mondo bende wabie wakony joma wanyalo konyo kae, to ma katek matamo wakonyo kata bende waoro kama wanyalo ore. Gombo maduong' en neno ni ochwal thieth ne jopiny kinde ka kinde mar gayo tuoche mathoro mako ji. Esther Ojwang, Ramogi TV. Ramogi winjo kaka kambi mar All Media Services medo jiwo chenro mopogore opogore mag ting'o jiwo thieth mag oganda kaachiel kod neno ni oganda odago ngima makare ka otenore gi weche mag ngima makoro sani yudo ka weche mako mathoth. Kowere kod mago nyako Ramogi ka Jumapil king'eyo. Ing'eni e piny ma wantie tinende ni akuru ka kuru nyalo bedo gi wache kore. To akuchegi nyalo bedo akuch teng', akuch dugla, kata kuru mora mora. Odhi to golo wache kore. Ma ok timre mana ne winy kende. Kata mana e piny ma wantiere tinende nyako Ramogi oganda nitiere kod weche mathoth e korgi. Moko ok ginyal wacho machopie weche manyien. Kata kamano, sama giyudo thuolo mar twak, tinyalo po ka gigolo weche manie korgi kendo nyalo lombi kendo miyi nyiero kopogore gik mathoth medo ka samoro dio paro gi wi oganda. Omiyo dhiambo ma kawuono nyako Ramogi Walter Nyambaga kaka pile Jumapil ka Jumapil losonwa chenro machielo mar Masakoit. Owinjani to gin mage Masakoit otieno ma kawuono. Wachi ang'eni chung to ji dhi chung mbele ka. Jomoko bende wacho ni ok wanwoye. Okay. Koro kagibiro maswali ni tano. Gin maswali mage. Chieng' mobiro nopenje, unaitwa na nani? Unatoka wapi? Unataka nini? Umetuletea nini? Na ulikuwa wapi? Nweyane Kiswahili to bagaga. Nipenje ni umetoka wapi? Na unaitwa na nani? To kagibiro gi 200. Kanyisi na mimi aliyeto kone sasa jatao. Anokonos ni ngata chelo ako soko. Bas. Wan Migori. Governor Chilo Komino John Pesa dware koso nang'o. Japuonjo John Pesa ing'eni nosiep na seche ma wane broadbest ka ok awinj kedware kom moro mirito no tabede. To mar jonet cha to bede ni omni watiende to bede kendo sani koro bede motiendo. Adier. To mar Fatuma full network. Yani mar Fatuma idhi wene. Aya, weche nyo chacho Siaya kocha. Orengo. Ikoni kija ODM. To onge ang'oa. Kija ODM. Onge ringo. Kija ODM ano. Wawinje kago ODM to wajo na onge ringo. ODM. Baba. Kose jomoko rikni. Ng'intie rikni. Girikni. Nwene jakom. Ng'intie rikni. Nyagudi en ng'ama rikni. Aya kare. Sifuna Kaopap Ruth Goro mar ODM. Wanasema Waswahili wimbo wa kujidunga hauambiwi pole. Ikoni jomoko mako handball ka jatend piny. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Ukiwa ukitaka siasa fanya na adults, usiende kwa watoto. Shanzi sana. Pumbavu sana. Kare otek
Ruto. Unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so naenda polepole kidogo. To Ruto toko penji to wachi ang'o? Jua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Ha, jatend piny ogolo koke. Unajua tukiitisha hii mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Weche gi tek. We nyaluo man Uganda ni endi opuonjwa kaka irego. Werie matin nyaduse. And my grandma always emphasized that you have to sing a bit. Sawa. To koro ka itero nyuka ni endi ne jonyuol. To wachore ni nyaka ego chongi matin. This looks exactly like my mom used to make it. Oh, it is pasted even. Sawa. Kasto bang'e iloso nwa amuna e dak mondo lol kod jodongo amuna mar nyadala. This one for cooling. Mago e Masako It kod Walter Nyambaga. Nekoromo gi wach mar rege pongno, wach malich ahinya. Joma ok ong'eyo pong gi nyapong. Gin gik mokariyo mopogore. Koro wer mane Nyambaga dwani mondo nyano werneno. An gi moro ma dawa Will Kista Gola. Inyamu bachi nyogweno ne wero ni arego tagwe mach. Do pong'e lach piyo piyo puko iwo. Iwo ni to koro en chiemo moro michamo. Ma iwe awiye kar migago ka. Koro aburo ero ne Nyambaga kaka ne watime gi Dani Will Kista Gola nyogweno nyamu bachi. Nekora mogi anoka ote medo donjo ka kaka saa medo sudo. Don Jamigori koni Kisumu Manyata newsletter ndi mos makuyo bine kod kweru kuom tho mar Fred Wood Onywany. Moya manyochane otho yor menyo mar gold lit by a lot. Pole sana Don Jamigori gi Nyoko Onywany duto jokanera kuom tho makamano. Juma duonga Wuod Sibuoche awinji makara ahinya ka ntiere kod jaoda min Joy. Erokamano ahinya in bende Juma Wuod Sibuoche. Kasto neno ka indika ochieng' Maura Lego pap nyadiel ng'isa ni bati Ramogi TV ler ndi wach mar tho jamadalno nonro mare manyo gol kare pod chal ma wach moro ni kanyo mapoko yangi. Kalonzo kanitiere gimoro ma onyalo mede mondo mung'eyo to wacha mondo lero wuogi. Oimore bati kijana mane uliero endegeno bejachir ndi en tho ma ji oluoro malichni. Nomanya mana tho Davis Okoth mar Odiko Panye mapenjo kamano. Erokamano Nyanyaringa Alfred kawuok gwenge mag Ungoi Karungu wach newsletter ahinya kendo amoso President William Ruto wacho ni Nyasaye mondo gwedhe. Eric kawuok Dond Koki Ramogi neno maler moso Okoth Ondif gidan gi Mary Ann Cynthia Bill Gates giduto te ginen Ramogi TV kendo ler. Peter Lo Imbo Majimbo wacho ni wan en koda kanya kagiko anini makare sana Rapogi Kenya Mkago ka Otis Tinga Oganyo mar Rapogi ema wacho kamano. Kamano Victor Wuoda Moyo Kadem wacho ni jopiny orit ngima gi ng'ano timo gima mono gi dhano kuom liero e ndege. Okay, mago gin weche ma wach kanya. Koro mugina mondo mi akaw yweyo kendo kaduogo poran gi weche moko manyien ma en oimore. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke usi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wendni mar Yesu teko kuom ng'wono mar Kristo bonyesa *860 *416# to par niya Ramogi TV en e od jower duto te. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik by Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. To kwa biye ni gima chal kamano timre. Dawe seher. Adiera mari e adiera mar anyuolawa. Machini kore weche mag tuke nyakora mogi Ambrose Rachier oyier kendo kaka jakom mar Gor Mahia bang' yombo Dolphina Odhiambo e yiero manobagi alap ma Nyayo National Stadium. Rachier oyudo kura 658 ka Odhiambo noyudo kura 456. Odhiambo ne en jakeno mar klabno kendo nomiye thuolo mar chung' bang' chwalo bura e doho. E kom mar jalup jakom Salibolo loyo Victor Mbaka bang' yudo kura 610 kipimo kod 488 mane Mbaka oyudo. E kom mar jagoro maduong' Nick Arum oloyo Sam Ochola ma osebedo jagoro manitiere kom kuom thuolo mar higni 4 mokalo. Arum noyudo kura 582 e kinde ma Ochola noyudo kura 501. Gerfas Okuku oyier kaka jakeno mar Gor Mahia. An awuon kaka jakom mondo ane ni ariwo wi jo komiti kendo mondo wati kamoro achiel mondo wakel dongruok ni club. Mano awacho ni en tija an awuon. Gin joma ng'ato kaka secretary general moket en ng'ama osetiyo godo e ndalo machon. Ok ane gima biro pogowa. Salibolo bende en ng'ama osetiyo godo e komiti. Koro miyo ok wan jomoko ma odak paka gi guok moro kata paka go yieyo moro da. Wadak ni wan joma nyalo loso kara seche moro moga mpira waloso kendo wamosrega. Koro miyo yiero mar club kendo dak pogo mokoro ok onyal tiyo. Kausudo en Bernard Biwott obedo jaloch e ng'we mag Paris Marathon, ng'we ma bende ne oringi okinyi ma kawuono ka nyar Kenya Angela Tanui notieko thuolo mar 3 e kidieny mar wakeni kama jang'wech